maber. To bende kine milando tijegi, achiel kuom lony ma bende isebedo godo en mano mar rango weche mag jotijegi kata mantiere e pinje maoko. To isebedo kata kirango mawuok e pinje maoko kabiro tiyo e piny machielo. Gima nya bedo ni timore kar ka mondo mi oganda wuog e piny Kenya kuom ranyisi kadhi tiyo Qatar. Gigo monego bed ni gibedo godo kuom ranyisi ikono kata ni passport. Mano kende gima onego bed ni gibedo kodo kaka oboke. Madwaro mondo mi gidhi giti koni kosutika weche mamoko ma pod irango ga. Nikech sani be ikono ni kata weche mag medical iduogo irango ne gi bang'e. Mondo mi wuok idhi tiyo e pinje maoko konono kaka jalony weche mag jotichgi irango ga oken. Gik mang'eny mirango nikech oboke to nyaka ibedgo mokwongo ni nyalo wuotho. Kasto mar ariyo ing'e ni pinje maoko gin pinje ma nitiere language ma bende bedo ga shida ne jok ma pinje maoko. Kaka kocha ing'e ni kizungu nyaka bed ni ingirori maber. Ting'e ni kizungu no endo mwawacho Kenya ka gi sama koro idhi timo interview nyalo bedo nopogore. Koro dwaro ikruok machalo kata dweche 6 kidhi manyo wach mar oboke mar kizungu maber midwaro mondo ikri mar apply tijego eko. Gimachielo en gik machalo weche mag culture. Nikech ing'e ni sami dhi e interview kucha nitiere kaka onego bed ni inyisori present yourself e yo ma joka dwaro. Ing'e ni seche moko idhi adhiya ni ibiro e interview to kata kaka irwakori kata jogi ng'i ni ng'ani be nyalo tiyonwa adieri. Koro ing'e ni gin gik moko gin gik matindo tindo ma ok ing'e ni moko be ok wasomo e skul. Ting'e ni sami biro e interview jandik tije cha ong'eyo gik matindo tindo go eko machalo kamago. Koro odwaro ikruok maber. Kasto gima machielo kendo aparo ni en ikruok mar otas. Nikech samoro ibiro mana gi CV to ni dwaro certificate mar level 1, level 2, level 3. Tin maybe cho mane level 1. Koro ing'e ni mano bedo shida. Gik machalo ka nursing, jok madhi loka ma aseneno mang'eny Australia, Canada, UK kata US, nitiere certificate moro ma nyaka ibedgo mar ikruok. King'ama otieko mana university to pok idhi e specialization mar nursing pase, to nyaka ibed gima iluongo ni CNA, which is Certified Nursing Assistant. Mano e basic mapiny kabisa mondo mi idhi e interview machalo kamano. Koro ing'e ni gigi thoth jo Kenya mang'eny pok onyis wechegi, ok ging'eyo. Koro ing'e ni gin giwuok awuoka ni yawa oland tije wadhi uru Nairobi. To dhi adhiya Nairobi no ok oromo, iikori machalo nade. Bende iseng'iyo kata tijegi nigi jogi ka gilando tijegi ang'o ma gidwaro e website. Koro idhi kata e Qatar website ing'iyo ni magi employers mamenyo ka en weche mag joka gedo ma gik ma ging'iyo. Ka gin weche mag joka hotel ma gik ma ging'iyo. Ka gin weche mag joka hospital ma gik ma ging'iyo. Koro gigo nyaka ing'i maber mi inon ka in go kapok bende iketo interest mari mar keto otas. Kamano. Erokamano gi lony gi duto kama gintiere.